Jochiw thieth ma gin nurses kaachiel gi nyamrero e kaunti ma Siaya ni odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo. Jochiw thieth go ywak ni tend kaunti no osebedo ka chulo gi omenda mana nus ka hola, omenda mag sako kod mag thieth ok osebed kichwalo e agulu. Ma biro e kinde ma jochiw thieth e kaunti ma Nairobi bende chako ng'anyo margi ayango odiochieng' ma kawuono. Judith Omondi nigi mathoth. Ndalo pok okalo nyaka ne chung maromo jotich mag thieth 380 e kaunti ma Siaya kod maling'ling ni gisebedo ka gitiyo kaka jotich mabandia mane ok ondiki e yo maratiro. Kaka wuono, yamo mager pod kudho e kaunti no kod ng'anyo mar jochiw thieth mag nurses kod nyamrerwa manie odiochieng' mar ariyo. Jochiw thieth gi osebedo ka ywak ni osara ma imiyo gi nus ok chul gope mag bengi, mag okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi ng'eto ma owinjo chwali agulu mag keno. Awayolo ojogore gi lak, wawuok kendo wane ng'anyo. Gigo momiyo wane ng'anyo en ni jogi odenyo, pok ochulgi, to kendo pesa ma onego bed ni sirikal ng'ado ga e salary titero ne bank, ing'ado mondo ochulgo SHA, ing'ado mondo ochulgo insurances kod SACCOs ma jowa nitie. Pesa gi ing'ado tok ter. En sirikal ma kaunti ema ng'anyo ni jopiny. Sirikal ma kaunti ema mayo jopiny gima muhimu miluongo ni chieth ma kamra mora gichulo ushuru ma mondo giyud chieth makare. Bang' ng'anyo ma okwongo mane obedo e kaunti ni ne omigi singo mar chopo dwarogi e thuolo mar ndalo 30, singo ma pok gineno nyaka kawuono. Sirikal ma Siaya kaunti ok ochopo e winjruok mane waketo ndalo moko 30 mokalo. Koro wakwayo jopiny ni ka gineno ka wanoko to gisirwa. Ndalo 30 nokalo by last week to onge gima nosetim nyaka kawuono. Omiyo mano ne wamiyogi strike notice mar ndalo 7. Ndalo 7 okalo ka kata wuoyo kuwu kodwa. Komachielo e kaunti ma Nairobi bende jochiw thieth gini mana kod ywak achiel mar osara ma ing'ado okumba mar thieth e kind mamoko. Since beginning of the year, the third-party deductions or they started being they used to pay net salary. So we kept on hoping that they would improve. Until now it was too much. The health workers started being taken to CRB. The banks were on their neck such that when we get that net, it is taxed as interest on the loans that were behind. Here we are representatives of many thousands, of more than 6,000 healthcare workers in Nairobi that have received their salaries and who are going to down their tools in the next 1 hour. Ma biro e kinde matije mag jochiw thieth mag UHC bende pod ni e mudho bang' migawo mar thieth winjore kod riwruok mar governors ni koro ok bindik gi yo ma ongirore nyaka chop omenda yudre higa manyien. Jumbe 2 ma okalo, riwruoge jochiw thieth gi ne omiyo piny owacho ndalo 21 to gidhi e ng'anyo pacho kama ngima. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar rita kwe ma iye Kipchumba Murkomen ywago medruok e weche